sechegi. Migawo mar thieth omiyo jopuonjre mag weche thieth midendo ni clinical officers barupe machwalogi kuonde thieth mopogore opogore e pacho ka kaka yo mar konyogi bedo gi lony madwarore e bedo jotich kata bedo jotich mag sekta mar thieth. Jokanyo mag weche thieth nobago romo mondo ochiw barupe mag tich 1270 ne jopuonjre go madwarore ni ochak tich tarik 1 dwe mar Ang'wen. Jagoro mingire mochung'ne weche thieth Harry Kimtai wacho ni barupe 3752 oseiki ibiro chwal ne jopuonjre modong'. Jagoro mar riwruok mochung'ne clinical officers George Gibore nosiro ne piny owacho temo kar nyalone konyo jopuonjre go kendo kaluwore gi wach chudo masani omedi kowuok e shillings 15,000 nyaka 27 gi wiye. Nimefurahia indeed. Nimekuwa nikingoja sana, sijaipata kazi. Nimekuwa nikitafuta kazi sipati. Sasa vile nilipata ujumbe nikuje kuchukua barua yangu, nimefurahi sana na nashukuru sana. Alafu nasema asante sana kwa SRC, wamekaa wameongeza mshahara wetu kama diploma interns. We've received all the names of those who are eligible for this program this financial year. And we noted that you are supposed to start in the 1st of July. However, we want to appreciate our National Treasury. When we submitted your concerns that it is going to delay your program, they gave us approval that we can work with the supplementary budget 2 that is coming, so that we factor in this program. We have been engaging the ministry. Today, as we are here, we appreciate that at least the government have been responsive to scale it up. And I will wish, because I saw the range that has been approved by the SRC is between 27 to 35. But we know that there is no annual increment. So our prayer is that we consider to go by the highest range